It's okay. Yes. You are not an appointing authority. Koro kanye to odo bro nyiso samoro onyalo bet ni pok ong'isi ni o advise the president. Koro samoro mano bende nitiere. Japuonja gimotemo ng'iyo en iwacho ni weche mowuok e dho gavana Masia James Orengo nyalo chalo gi nyiego moro mar ni kik wadhi uru jogi nyalo ok nyiego luoro. Orengo luor ni kwadhi adhiya maonge sirikal migoyo to odhi loyo Siaya nang'o? Odhi loyo nang'o? Ka koro gumbo ni sirikal to Orengo be ni sirikal to wino ni sirikal to joma chung gavana Siaya ni sirikal odhi loyo nang'o? Apenji japuonj. Nitie richo ka ng'ato neno gimoro ka samoro ok nyal timore maber mondo ochiw mana ranyisi. Newton ochiwo ranyisi ka gavana Orengo ne wacho ka ne en senator mar kaunti ma Siaya. Nitiere kinde moko ma sirikal chamo nyithinde. Mano wacho onge gima nopingo to nowacho cha ni beduru motang' to gigi samoro kichak ng'iyo gi to kamoko kuom gi timore. Penjo en ni koponi wacho ni kama untie ni dhiura dhiya to ng'euru ni samoro chilo moko nyalo betie. Iwacho ni sirikal onge maler 100%. Onge mano onge ga. Nikech sirikal ji ng'enye. Moro nyalo bedo molil moingo machielo en adier. Nyalo bedo molil moingo machielo. To kopono Orengo ni kod mich moro mar ni moro nyalo bedo molil moingo machielo ere richo ko wacho. Onge richo. Okay. Mokwongo adwaro mondo ing'eyo ni Newton nitie kamoro machindo ka. Sama ne information obiro noyudo ka Wandai ne ni already e nyim bunge. Mana kaka koro in kani iwe ka ok ober. Inyalo luongi ni mtoki wang' oko. Ibwaburo penji ni to mera idonje e TV tiwe ka mtoka wang' nang'o. Sama information obiro no emitie kode. Aya wach mar Orengo no ta nyisi kenda nyalo nuoni. Gima timore ka be ok en Orengo kende. Thoth wajumbe mane luoge giluoro wach mar sirikal ma wantieni kendo ni neno ka gipinge kar chakruok. Kata sani pod giwuoyo wacho ni yani ni wan waonge sirikal nikech waonge gandike gi sirikal. Sirikal ok mar Kenya to wajo Kenya wachako bedo gandike manade. Wan ye sirikal nikech oserwakwa e sirikal. We are welcome in government. Okay. Gima chando jogi ok en James Orengo kende. James Orengo en mana ni en ng'ama noyudo thuolo mar wuoyo e sama no wuoyeno. Moko gi be sama oyudo thuolo wuoye to gikwero jopiny ni gin gionge sirikal. Ng'eto ng'e ni sama ochung' to chung' mondo sirikal ondike tij gavana mondo cham pes sirikal orit pes sirikal moor ne jopiny mano sirikal omiye. Kata mujumbe sami chung' idwa ni sirikal ondiki tij bedo mujumbe chuli mshahara mi marupurupu mara mara minyalo nwang' kuom bedo sirikal itiyo ne sirikal jopiny tigalo ni waonge sirikal. Jopiny ema ndiko wajumbe. Jopiny timo negi interview mamigi tich to ng'ama ndiko gi machulo gi mshahara. Donga wanyalo bedo board members to wadhi wa interview managing director mwamiye barua to ng'ama ndike sirikal. Pesa jopiny. To piny sirikal be mar jopiny. Idwa pogo sirikal gi jopiny nang'o in kama ibede no. Tere ga kidwa wacho ni ipogo wach mar mujumbe gima temo nyisi ni sama mujumbe dwaro tich. Okay. Odwaro tich e sirikal. Alright. To joma dhi miye tijno ga gin jopiny. Okay. Sama idwaro bedo managing director board ema dhi interview mami barua. To ng'ama ndiki ma koro chamo msache to mi allowances titie boye en sirikal. Koro ng'ama sirikal osemiyo tich kik chak bed ni pod galo jopiny ni ng'e ni waonge sirikal to poko resign tich mane sirikal omiye mochame mshahara no. Embo resign kanyo we pes sirikal kokuduogo gal jopiny ni waonge sirikal. Ing'e ni bad